Jatend piny Kenya Laktar William Samoei Ruto odiochieng' mokwongo niendi bende ne ochopo kod alap tuke ma Bukungu mano bende yudore kaunti ma Kakamega, kama bende jatend piny Kenya ne oyuoro e tuke eko mag adhula mago eko mag Governors Cup ma kaunti endo ma bende ne dhi nyime kendo ne gintiere e kuku kata ya kirikiri mekgi odiochieng' niendi ma kawuono. Kanyo endo bende jatend piny Kenya ne oten kod jotelo ma opogore mano oyuoro kod nyasi go endo ka jatend piny Kenya Laktar William Samoei Ruto bende ne omedo singo mar neno ni ka oromo giko mar higa ni endi to alap tuke no endo mar Bukungu ochopo kod giko kendo bedo e okang' mar neno ni e hik gana 2026 chenro mago eko gana 2027 chenro mago eko mag tuke mag AFCON otugi kod e alap tuke no endo ma Bukungu. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zinakuwa host wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya rais? This is the last time tunacheza mpira katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika. Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya.